counties magwa. Bedo omenda no sebedo katiyo makare adiera kwang'iyo kata kinde mokalo chien. Midhiero mar oula en gino manyaka sani wanyalo wacho Kenya ka ni en higa ka higa. Katinde ni koth kochwe to ji yudo midhiero mar oula. Onego bed ni tiyo kod omenda ne yo machalo nade mondo waked chuth kod midhiero mar oula kata kinde mabiro mbele. Kata kapo no biro tok ni ohinyo ji design mwaneno ko hinyo godo ji gi sani. Kinde te wach mar disaster management en gani ikuongo itemo prevent. To kisetemo prevent to yudo ka ok inyal geng'e nikech okang' ni wach ni kawuono wanya geng'o oula. Yes, there are efforts tupande miti watim ang'o, but climate change and climate change wakia ni next year koth ka bobiro mang'eny koso bobiro matin. Nyabedo ni kata wach mar fires waneno ka seche moko lal wuoke mang'eny ahinya, landslide gini. Koro nikech serikal ka serikal nyaka ket ga mano in mind. Gini kao ga pesa ni tiketo kando timiso ni this percentage onego bed nu tiyo godo e disaster management, disaster prevention and mitigation. To koro kinde duto pesa ni okapar kosebedo kitiyo kode e yo malong'o nikech de bed ne en pesa manitie kanyo the response do osebedo maber nikech ka seche ma pinye chako ting'o ji Nairobi, counties moko nyonego bed ni oseketo measures in place maginya geng'o godo giwacho ni koth ni tero sechako kata seche ma meteorological department ni osechiwo ni koth nyabiro to dhi bedo mang'eny moloyo. Pesa ni ema nyonego bed ni jogi osekao magiwacho ni gidwa temogo kaka ging'e jok ma dhi bedo affected. Of course the areas ma pi ting'e ga ji ma oula timre mang'eny gima timre higa ka higa wasebedo ka wang'eyo kanye mande gikuongo prevent go giwacho ni meteorological department osewacho ni madhi timore koro wuoguru udhi to a safer space. They will mitigate nikech waneno ka wayudo lal mar ngima, wayudo lal mar mwandu. Mago gik made wasetemo prevent. But kirango maber tiyudo ka pesa mar nitie je county ni obed office of the women rep, obed office of governor. Budget no nitie but ok osebed kitiyo kode yo malong'o. Koro mondo obed ni leaders wa chako keto measures go in place. Ging'e ni ka nitie pesa moket kando mar disaster management en pesa moko nego bed ni mulo nikech disaster to nyawuok sa asaya be ok bi mi signal nikech mar koth tero berber inyawachi to kapo ne en mach mawang'o gik moko mago gik ma response should be there so pesa no nego bed en gima nitie ga ready minya ti kode on the need basis. Adona somo kuom ote ma joneno magwa chwalo no kae to wadhi e twak machielo mano mar yawo skunde okinyi makawuono. Ote moro wacho kae ni miyo ng'ama wito everything 10k ni mondo restart lives afresh is like encouraging them to look for another riparian